which we intend to start on Tuesday. County ma Migori golo atamalo 75 mar ndawa ma ikayo pacho kaendi makaluwore kod report mar riwruok matayo chenro mag thieth e piny mangima men WHO. Ma en report mabiro e kinde ma piny mangima oingo dichieng' mar kedo gi pith kod math mar ndawa. To kaka Judith Omondi lero, piny Kenya osingo chwalo cham mamoko kar pidho ndawa kaka achiel kuom yore mag kedo gi math mar ndawa. Thuon wach mar hingo odiochieng' kedo kod math mar ndawa higani en jiwo pur mar cham mamoko ma opogore kod ndawa. Lipot mane ogol kod riwruok ma ochung' ne thieth e piny mangima WHO ewi midhiero mar math mar ndawa yango ni e piny mangima maromo ji milion 345 yudo midhiero mar chiemo e kinde ma maromo heka mar lo milion 3.2 itiyogo e pur mar ndawa. E Afrika, yare higa mar 2005 nyaka 2020 pith mar ndawa ne omedore kod atamalo 19.8. Pinje ma otele Afrika gin Zimbabwe, ma heka ma ipidhie ndawa romo 112, Malawi heka 100, Mozambique, Tanzania, Uganda ka Kenya to itiyo kod heka maromo 15,000 e pith mar ndawa. Kaunti ma Migori golo atamalo 75 mar ndawa duto ma ipidho e piny Kenya. Kata kamano, chenro mar lombo jopur makono mondo miyo yang pith mar oganda ma oyang kaka nyota beans ma ikoni dongo piyo kendo ohande ber osechakore. Maromo jopur 2,000 oseyebolo piny pith mar ndawa kendo yango mano mar nyota beans. Lima katika kaunti ya Migori wanaondoka sasa katika ule utumwa wa kupanda tumbako na sasa wameanza kupanda mimea badala. Wakulima wa Migori wameamua hawataendelea kupanda tumbako, watapanda mimea badala. Na huko sasa wanapanda hasa maharagwe ambayo yanaitwa nyota beans. Kopogore kod ngima ma iwito nikech math mar ndawa, pith mar ndawa rocho aluora kaluwore ni yien mathoth ing'ado mar wang'o ndawa. Bende lipod WHO yango ni jopuonjre mathoth osewe somo nikech tich mar ndawa ma iriwogie kod jonyuolgi. Magi moko kuom midhiero ma ikwayo pinje ahinya to mag Afrika mondo kedgo. Nakuta ya kwamba maeneo hayo pia kemikali zinazotumika zile tunataja kama agrochemicals huwa ni kali zaidi na zinaharibu ardhi na pia zinasombwa na maji na kuelekezwa kwa mito iliyo karibu. Sasa unakuta mwanadamu akitumia maji hayo ni shida, wanyama hawawezi kutumia maji hayo. Sigo mar kedo kod math mar ndawa e pacho kae nyaka sani odir ne jopur mondo migi yang pith mar cham mamoko. Ok mana mar kedo kod ndawa, to kata mana tieko dhier mar chiemo e pacho ka. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi.